wayud thuolo mar wacho weche ne jopiny mag winjo weche jopiny, kata ka wanyalo keto kinde moko mbele kanyo ma kata geche moko matimo makosa go nyalo bedo named and shamed mondo kud wigi koro luasi e Ramogi TV ka mondo gilokre giwe timbegi. Gima miyo timbegi dhi mbele mang'eny ni ng'at gimoko timore maricho to ng'ama wuoye onge. Adwa najiw joma tiyo kod ndara, ng'at ma wuotho gi tiende e bath ndara, wek wuotho e bath ndara kitiano ni dereba no donge neni, donge inoko badhi orek kama onego bang' rengacha. Gimoro matin nyalo miyo gari wuog e ndara oko matutum kata joma uso e bath ndara, joma uso mobedo piny e lak ndara wuon waweuru nafas ne ndara mondo mtokni oringe. Wach mar arita mar apaya ok en matatu kende. Samoro matatu biro ringo ka speed mar ber ka driver en mwangalifu, to ng'at mariembo private cha ema samoro riembo e yo moro ma ok oluw chik, oriembo zigzag e barabara, onyalo tamo joma tiyo gi ndara moko bedo makare. Ng'at mariembo mtoka moro amora, mariembo apiko moro amora, obed private kata obed institution, wakwayo ni kik ibil gimoro amora manyalo loko paro. To sama isebilo gimoro to kiyie to wane ng'at machielo mondo oriemb mtoka no, kik riemb gari ka pachi olokore. Jowa duto ma jowuoth ma pacho ka, kidonje gari luri gi chike mag matatu manoseketi. Kaw misip mari mondo itwe, range ni gari no midonje no ibete kama misip ket kombe mag sambasa kata onge seat belt, bede koma seat belt kendo mondo itwe seat belt no. Ka gari ringo e speed ma ok owinjore to gol duondi oko kendo kwer ni ma utimo ni tok ne kare, wan kod ngima monego wariti. Ajali mar barabara en onge kod time obiro bedo revised go. Kewito ngima ni dichiel Joyce to ngima ni odhi chuth. Omiyo agoyo erokamano ne jo arita mag kwe mang'iyo samoro barabara